Yes. Seche mon programs bilagi. We must make sure niki kwa wat gik moko kae. Manyalo miyo ngama watchwa mas moko ngate no hinyre kacha. Ok bed kawo gicha digi choken gi maber from the onset. Mano juluo wan go kabisa. Nyaka nyathi matin nigi paro more wenda lo moko kae kapok nicha kacha serikal joduodo ni serikal ok dwarwa. Ingene en pasipio marach kuno go ben kaman. Number 2. Issue mar framework ma jogi loso ni wach chal ka meneno kaka kuro county ma Migori na lo moko ncho wach mbadhi kanja apani no kochila yako rentiere e senate tuno chiwo basari mar governor basari but the auditor general no wacho ni that was illegal simply because neonge policy gi framework per serikal mondo bed spent in anything nyaka bedie policy gi framework kaka gido dhi wuok mondo kick end up ni ngama ni okonego bedo beneficiary kaka non dek chande oyudo emomiyo CDF kamiji kata basari CDF gi guidelines ma kaka framework ko miji basari ni ngama ngi both parents of thought en total orphan opogre ngama en parent achiel to opogre ngama ngi parents ariyo to parent nego pudo dhier framework non tiere kacha koro nyalo justify ni ngane ami pesa ta mi pesa nango ngani nengo motime mane momiyo nego bed ni tloso anything ma serikal timo nyaka bedie gi framework gima okango ma pok oyuyo tine gine awido ka mabene is factual ma oyo wacho and sometimes jok feel ni gigi timre kitingi magi directly emomiyo wach mana duko chande okango you know one of the reason mone wan kod sufuria movement chande nengo mar ngima ni malo to pok waneno framework mo pok otimre maber pok winjo fungo bagio winjo fungo nikech nengo mar ngima pod dhi malo sani to ongen silinge 20 onego bed ne wayudo away kata ka el gi miluongo ni social protection give direct nikech nengo mar ngima seche moko koko dhi piny to ji medo hinyre to mano en gima opogre completely even the 10-point agenda mano go bed en gima keta ni make sure ni nad ko ja no go bed biro kod gino it didn't solve it koro biro kod 10-point agenda bed 10-point agenda bende gik moko setimre mang'eny issue mag projects mag serikal SHA and what have you konyo ji gi weche mang'eny lakini cost of living crisis gino pok wayudo kaka wa solve monego bed ni wan kod experts moko makonyo serikal ma solve issue mar cost of living issue mag youth employment at time to get the programs mang'eny okata chiel Nyota is one of them Hustler Furniture was another one jok mabedo employed in the housing bentiere kazi maju bentiere makonyalo bet ng'eny ba pod solve issue marango cost nengo mar ngima nengo mar ngima pod di malo nengo mar ngima ni malo to nengo mar ngima ng'ombe nengo